E tielo machielo en jatend piny owacho William Ruto kawuono ni ogolo siem ne rawere ma thurkani e timo timbego mago ma ok odhi kod chike ma thurkani kata mowinjore kata obedo ni gin kod ratiro weche mago ma katiba ka obedo ni katiba omiyogi thuolo mago mag wacho pachgi. Ruto kawuoyo e kotenore koda weche mag ng'anyo ma bende koro ichano tim e tarik 25 e dweni mar auchiel e rapar mar rawere ma bende notho e kinde ma bende jogo ne kwedo wach mar chik mar omenda ma higa 2024. Olero ni piny owacho to biro medo chung' motegno kendo koro nogolo siem ma kama kowacho ni jok mabiro dhi e ng'anyono nyaka bi wene jopiny ma pile ka pile thuolo mondo mi odhi nyime kanyo koda tijgi. Wira ni mano ok nyal chungo chenrogo mag jopiny mamoko. Ruto ne wuo odiechieng' ma kawuono e padak mar piny owacho kata State House e sach nyasi mano mar 95 e ng'iyo kaka riwruogno mong'ere kaka St John's Ambulance osebedo ka koro tayo tijgi pacho ka ma bende nopo e riwruok onogo kowacho ni osebedo ka koro chung' motegno kendo osekonyo Kenya e okenge mar arieya. Yours is a free country. You have the freedom to dream, freedom to speak, freedom to become all that you can be. But freedom and responsibility are inseparable. You cannot claim one and reject the other. Freedom without responsibility is not freedom, it is recklessness. And recklessness always has a cost. Sometimes the person who pays that bill is you. Sometimes it is someone entirely innocent. Kenya needs more young people who run towards problems to solve them, not towards trouble to cause it. We need more builders than destroyers, more helpers than bystanders, and more healers than those who cause harm. Be that generation. Be the generation that understands that every action matters, every choice counts, and every choice carries consequences.